Opakru jikwara mugiro kama na nyoko kitera mugi TV ka une wangsa chenro mara ngichwelo kama go embaka weche mosebedo katimore pacho ka wantiere ka Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa bange saa deke buch jopiny wabro go mbaka gi Right Reverend Professor David Kodia en Bishop mar ACK Bondo gimo wadhigo kode mbaka wadhi penye ni to kanisa siayo rowere koso kanisa kelo kwe Tire kaka osibiji seyudo seyo kuonde mopogore ni kanisa ok chal ka gima nyiso rowere kuma onego beni giluwo serikal bende wacho ni kanisa ema siayo rowere koro wabro penjo ni kanisa siayo rowere koso kelo kwe mane mbaka mangno go gi Right Reverend Professor David Kodia Bishop ma ACK Bondo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. His last words were, I love you, see you soon. Familia mar Albert Ojwang oyuage kendo medo sundo sirikal mondo migira tire winek mar wuodgi makawuono notimne lamo makende. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Ilikuwa na only one gunshot wound upande wa mbele wa kichwa. Nonro mar bero yango ni rawera majigni 17 otho bang' ka nyocho chiele gi magine ng'anye gwenge mag Molo e kaunti ma Nakuru. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. Kenya ojiwo kenge mag kedo gi tuo mar measles kod typhoid masani koro kel chanjo margi. Warwaki dweru winjo pachi aria deka uchiel nonone kaka inyalo yudo. Wanyasi mar alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang ne obagi kanisa mar Ridgeways Baptist Church mane Kiambu. Kaka Nyakidi lero familia mare to medo yuago ratiro e kinde magitimo nende motelo ne ik mare madhi bedo tich abich jumani e kaunti ma Homa Bay. E kanisa mar Ridgeways Baptist kaunti ma Kiambu ne en wer kod lamo. Alam ne ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesendo bila ma Central boma ma Nairobi. Lamo makamano no yuor kod anyuola, osiepe kachiel kod josiasa moko. Ojwang mane en nyathi achiel kende kendo geno mar familia mare no dhial kaka jal mane jahera. I think I'm the last person he talked to, and his last words were, I love you, see you soon. So seeing him soon here, even in the mortuary, it really broke me. Gipek kod lit maneno elenda wange. Yuka Beth Ojwang, ma en min Albert Ojwang, lero gino manotimore odiochieng' mogik mane onene wuode kangima. E kindego, Nero Ojwang nochiwo pache kowacho ni ochopo kinde ma sirikal nyaka wuog oko malero ne familia kod oganda jo Kenya adiere wi gino manotimore ne Albert. Okil mochung' ne familia no e bura bende nolero kwan duto mar omenda manomiyo anyuola no kaka yo machung' kodgi. They received 2 million shillings from the head of state, 1 million shillings from Honorable Raila Odinga, and 2 million shillings from Kenyans generally, who gave them in the form of 1 shilling, 10 shillings, 100 shillings, 1,000 shillings, totaling 5,060,000. Korka kore, Meshak Ojwang mawuon Albert Ojwang okweda hinya tim mar jomoko nego ganda oyaye kendo pando kitgi gi paro mar ni gibiro yudo luoro. Ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote,
lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Na nimemrelease aende na amani. Albert, usilale Albert. Minod Albert bende nojiwo obila mondo rang yorno magitayo godo jopiny. Paro manosir kod jatend migao machon Justin Muturi ma bende noyuoro nyasi maralamno. Treat everyone like perfectly. Even if they are not their relatives, even if they are people that they don't know, let them take the right channel. I mean, we are the ones who have educated these young kids. It cannot be that when they come to question the way we do things, we treat that as criminal. Yet we continue to call ourselves a democratic country. Gisani, ringre Albert oduoke kar kano ringre machiromo, kirito kowe dalagie kaunti ma Homa Bay, kama ibiro kowe kare mar yweyo mogik tarik 4 dweni. Albert Ojwang nokawe dala wuongi e kaunti ma Homa Bay. Kawuono, ringre Albert dok dalagi ka koth dala wuon. Kageno maranyuola mare en ni ratiro biro yudore. E Finyakidi, Ramogi TV, Kiambu County. En wach malit ahinya kendo pod nigi kuyo walemo ne familia mar Albert Ojwang. Kwayo mar geng'o jalupo gai mar obila Eliud Lagat chope apise kaluwore kod tudruok mar nek mar Albert Ojwang giko nene owit oko. Maendi bang' jomak bura nyiso doho ni giwere gi wachno, giwere gi kwayo nendo. Maendi timore kinde ma doho ma Kibera bende omiyo OCS Central Samson Talam thuolo mar yiero ponono ni odwaro ni bura mar nek Albert Ojwang odhi nyime kaka buch nek e doho koso losa put moyiedhi mondo non nek makamano. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. E bura mar nek Albert Ojwang madhi nyime nyim jang'ad bura ma Kibra Diana Kavetsa, tich adek ni otimore kokalo e yor mbui, kendo doho chiwo thuolo mar wito oko kwayo manyocha ochwal kadwaro ni tam jalupo gai Eliud Lagat ni kik ta chenro mag apise kaluwore gi tudruok mare e wi nek Albert Ojwang. Jomak bura ochiwo kwayo ne doho kagiwacho ni koro giweyo kwayo manyocha giketo kaka obadho ne Eliud Lagat ka jang'ad bura Kavetsa to oyango ni doho yie kod kwayo makamano ka pek mar burano ibiro lim kendo tarik 10 dweni. Eliud Lagat yande osekawo chung' mar bedo tenge kinde manonro mar nek Albert Ojwang dhi nyime kasani ji 6 omaknegi bura e doho ka itudogi kod nek makamano. Komachielo, OCS mar tesend obila ma Central Samson Talam doho miyo thuolo mar timo yiero e kind dhi nyime kod burano e doho kaka buch nek kata kao yiero mar tero burano e nyim duol makende moyiedhi moting'o jogo mawuok e sectors mopogore opogore mondo tim nonro matut e wi nek mar Albert Ojwang. Ma en bang' OCS Samson Talam chwalo ng'ure doho mamalo mondo burano rang kokalo e yor duol moyiedhi mar jolony e weche chike kod ratiro to ok kokalo e bura mar nek e doho. Talam masani en achiel kuom achije madongo e wi nek mar Albert Ojwang kokalo kuom okil mare Danstan Omari onyiso doho ni ber ka burano irango matut e yor timo nonro kod jogo mani kod lony e weche chike kod ratiro to ok kokalo kode e doho kaluwore pek mar moko kuom neno manitiere nyim doho sani onge ndhathgi. Okil Danstan Omari onyiso doho ni obiro bedo kod romo makende kod OCS Samson Talam mar yango kit chung' magidhi kao ka doho to yango ni bura ni biro winj kendo tarik 4 mar tich abich jumani mar keto ler e wi yiero mar Samson Talam. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni Dennis Njuguna, rawera ma jahigni 17 manowito ngimane e kinde ng'anyo manobagi juma mokalo ne ochwad gi magena e wiye kendo risasi nowuok gi e toke kane gin e ng'anyo e kaunti ma Nakuru. Maendi en kaluwore gi bero manotimne ringre ostal ma Molo. Komachielo, familia moro e gweng' ma Kagumo dwaro ratiro ne wuodgi mawachore ni ne otho bang' ka nyocha obila ogoye e ng'anyo e boma ma Nairobi ka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Midhiero pod okwako familia mopogore opogore kaluwore gi ng'anyo mane obagi e pacho kata 25 dwe mokalo. Ng'anyo mane olal gi ngima rawere maloyo 15. Familia moro e kaunti ma Nakuru e sub-kaunti ma Molo oyango ni gidhi e doho kendo odonjo ne obila mane ochwado wuodgi magina kendo nego e kinde ng'anyo no. Alishutiwa akiwa juu ya motorbike na akaweza kuiaga dunia. Leo niko hapa kusema niko very satisfied kwa sababu postmortem imefanywa na results zimekuwa positive. Hakuna kitu ambacho kimeongezwa na hizo ndio documents ambazo ninahitaji kwenda pale kotini.
Dennis Njuguna, rawera ma jahigni 17 mane en japuonjre skund sekondar Manjenga Karume, otimne bedo gi jabero mar piny owacho Dr. Titus Njulugu, ma oyango ni Njuguna ne ochwad gi magina lenda wiye ma owuok gi toke gino mane okelo tho mare. Huu mwili haukuwa na injuries kama za defense ama any other soft tissue trauma. Ilikuwa na only one gunshot wound, and this one gunshot wound ilikuwa upande wa mbele wa kichwa, alafu ikatokea upande wa nyuma. Hata kama imesemekana alikuwa katika maandamano, hakufaa kupigwa risasi kwanza ya kichwa. Hata afadhali wangemgonga mguu tukue tunamuona. Familia mar Njuguna osingoni ok gibiyweyo nyaka giyud ratiro ne wuori ka jokene joganda okwayo piny owacho mondo mi omak bura ne obila mane ochwado rawerano gi magina. Huyu askari ambaye ni mkatili, hana huruma, ambaye alipiga mtoto wetu risasi, anastahili kuwa ameshikwa na amepelekwa kotini, kwa sababu najua hata hao askari wenyewe wanajua ni mgani alipiga risasi. Kama chielo e kaunti ma Kirinyaga, familia machielo dwaro ratiro ne wuodgi Brian Maina ma jahigni 28 mawachore ni ne ogo obindi gi obila e kinde ng'anyo e buore Nairobi. Nonro mar osiptal oyango ni Maina ne wiye obarore kendo remo ne ochwer gi ma odonje obwongone, gino mane okelo tho mare. Mtoto wangu pia aliumianga hiyo masaa wakati midi ilizimwa, saa hiyo ndio aliumia. Juu alipigwa na tear gas, wakanguka chini akagongo. Hata ni bahati wajenzi wanapendana waachanagi, kachukua pikipiki moja kamshiki dereva na mwingine akamshikilia hivi ndio akampeleka hosi. Tukapika saa 3 tukaambiwa ameenda. Kupigwa picha kaambiwa amevunjwa iskala. Ile inatuuma juu huyu president pia kuna watoto na ni mzazi. Alafu anataka kutulia watoto shughuli. Angewaita ongee nao. Naye ni mzazi. Nasema kati hapa ameokoka ati bwana asifiwe hapa. Ruto yeye ni mzazi. Vile mama ya Brian Maina alienda maternity, ndio bibi yako Rachel alienda maternity kupata watoto. Sasa asiposikiliza watoto watapigana paka lini? Silikumaliza atamaliza watoto wote Kenya. Atatawala nani? Maina ibiro ikiti jabich jumane. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny ogolo paro mopogore wi paro mar chik manyochwal gi jaod bura Esther Passaris mar rido chike matayo ng'anyo e pacho kaendi. Kaka jafwambo marwa Lilian Abeta lero, moko kuom jopiny puoyo kang'no kama moko to kwedema. Kaluwore gi twak manobedo e wi chwalo paro mar chik mar gayo okenge mag ng'anyo, moko kuom jopiny osiro chikno ka moko bende okwedo. Moko kuom jopiny lero ni kata obedo ni jopiny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo, onego bed mano mamuol kendo ok mar ketho mwandu. Ni obila bende onego mi tiegruok maber mar rito kwe e kinde ng'anyo. Konchiel wacho ni ok diseo gwang' tiseo wuon gwen. Chutho opino mane madam golo anya dok kode matin. Otemo wacho ni ka ji ng'anyo jok onego bi e CBD, jok onego dhi e State House, jok onego dhi e Parliament. En adier ni jo ng'anyo king'iyo ng'anyo ma Kenya ka to en ketho mwandu mang'eny ahinya. To ne jogo makwedo paro mar chikno, gilero ni jopiny duto nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. Makaluwore ni sirikal nyalo mana winjo ywak jopiny e kinde ma gidhi e ng'anyo kata e apise sirikal. Jopiny nyaka tund e assembly, jopiny nyaka tund e parliament, jopiny nyaka ne president gi e State House. Mane en od piny. To kidwaro ni kik DDG iri kuno, tidhi ir jopiny. Nikech telo tema wan go en telo moch iluongo ni lent, borrowed. Jopiny omiyo jogi mondo rit go piny. Wawacho ni maandamano en gima nitie nikech en gima mi ratiro mari en duol maki iandamana tineno ni ng'ani no ketho ratiro mare kendo ng'ani dwaro ratiro mare. Wachno wakwede kaka jo Kisumu ka kendo kik okal ni ng'anyo onge kumoro kumachal kama. Ng'anyo kumoro amora kendo ing'anyo samihero, ka obedo otieno, obedo odiechieng'. Kwayo mar moko kuom jopiny en ni chiw thuolo ne ng'anyo nyaka e apise sirikal, ni mar mano ema medo sundo sirikal otim lokruok.
Maandamano en gima ber, kendo maandamano no ema sirikal winjo, sirikand Kenya. Winjo. Bang'ato ok diang'iswa ni mondo adhi anda mane niang' kucha, mano to maandamano mane. Sama maandamano town ne ka sirikal be feel ni maandamano timre. Ok nyal kawa na vya maandamano tonglo. Mano to maandamano mane. Okil James Mwamu to olero ni chik makamano okonego kaluwore ni ratiro nitie mar dhie ng'anyo. Kata kamano, jopiny madhie ng'anyo onego rit kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Nitie chik moro mowach ni restricted areas. Parliament koseket na wall kamacha, to mano is already a restricted area. Ng'ato ok nyal donje. Lakini ndara mantie dho parliament, mano public road. Ng'ata nyalo dhi. To dhigo e kuku. Gima jogo onego bed ni wacho ni picketing kitimo kitime CBD to onego bed peaceful. To kata ka gidhi e court, nikech king'iyo chik moyie ne raia mondo picket. Ok owacho ni picketing ni nitie kuonde minyalo time aonge. Koro kan kama parliament nyalo donjo mowacho ni nyaka koro watem timo kama picketing inyalo tim, kama picketing ok nyal tim. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Jalup jatend piny Kithure Kindiki okone jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ni piny Kenya onge gi thuolo mag siasa mag akwede mag dhoudi. Kindiki mane loso Garsen kod Galole e kaunti ma Tana River otielo ni kata kweth maketo sirikal tesre miye nyinge magalagala to mago ok bi mone tiye bwo jatend piny William Ruto. Jotelo mamoko mane wuotho kod Kindiki osiro chenro mag dongruok mag gero chirni, gero apeyni kod chuogo tije ne rowere bende. Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na viongozi jameni? Munaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina? Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Hapa sehemu hii mnapenda ukabila ama mpendi? Yule mkabila ashindwe, yule mkabila apotee. Hii amani ambayo tuko nayo iko viongozi wengine nchi hii hawaitaki. Huwa wanataka tu kama wako kwa uongozi, wengine wasikue kule. Na ndio tuweze kumaliza ukabila Kenya hii, lazima tukataze wale wakabila ambao hawataki tutembee pamoja. Ningeomba watoto wetu watulie, wakae nyumbani na wasikubali kutumiwa na wanaume na watu ambao wanajitakia, na wakati ambao wao walikuwa kwenye zile viti kubwa hawakuja hapa kuwasaidia. Moya uji milioni 14 nyalo biro wito ngimagi e thuolo mar higni 5 mabiro kaluwore kod okang' ma piny Amerika okawo mar wuoyo chutho riwruok mar USAID ma osebedo ka chiwo kony ne pinje mang'awo. Kaka Simprose Okinda leronwa, od buch Senate e piny Amerika nyokalo budget moyango ni chenro mag USAID ong'adi gi atamalo 83. Geno mar pinje ma ji yuto gi ni e diere kod ma ji yuto gi ni e piny koro gik duono chutho. Tok sirikand piny Amerika ketho chutho riwruok mosebedo ka chiwo kony mopogore pinjego USAID. Kony mawuok e riwruok mar USAID osekonyo e geng'o thoe mag nyithindo kod jomadongo e pinjegi e thuolo mar higni 20 mosekalo. To ka otelo achiel kuom okenge madito mane jatend piny Amerika Donald Trump nokawo ne en goyo koko e chik mar ng'ado chenro mag USAID kod atamalo 83 kendo singo mar nono chenro go kuom ndalo 90 motelo ne chungo gi chutho. E dweche 6 bang'e od bura mar Senate e piny mar Amerika nyochopo kare chik makamano kendo lando ni chenro go ok biduoki kata atamalo 17 modong' moting'o kony michiwo e piny mar Amerika kod chenro mag thieth mochuno koro nywandi e tijego mag sirikandno kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Kaluwore kod duol mochung'ne timo nonro ewi thieth Lancet, poni paro makamano ok oloki, ji ma kwan gi romo milion 14 nyalo biro wito ngimagi kochopo higa mar 2030. Nonro makamano bende oyango ni kochakore higa mar 2020 nyaka 21 chenro mane itayo kod USAID nogeng'o thoe madirom milion 92.
mano e pinje 133. Thoegi oting'o milion 25 kowuok e kute mag ayaki, milion 11 ne tuo mar nyaldiema, milion 8 tuo mar malaria kod milion 5 ne tuo mar kahera. E thoego milion 4.5 biro bedo nyithindo manitiere bwo higni 5. Od bura mar Senate mar Amerika nokalo paro mar chik mar Trump no e piem machiegni e kind jood bura mag Democrats kod Republicans e gino mabiro muoro oko osuru ming'ado jopinyno, duoko piny kony mathoth ma sirikal no chiwo, kendo jiwo tije jolweny gi rido kenge mag dar dhi e piny Amerika. Paro mar chikno koro chomo od bura mamalo ne puotho mogik ka nitiere moko kuom jood bura mag Democrats kono matemo pinge. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny Kenya medo kang' mare kedo kod tuo mar ang'iew kata measles kanyakla kod tuo mar typhoid. Nyaka sani Kenya ni thuolo mar 5 e kind pinje ma osekelo chanjo mar typhoid mageto nyithindo manie kind dweche 9 nyaka higni 14. Judith Omondi lero no wachni. Tuo mar typhoid oketie rameny manyime e tuoche mabuogo ngima oganda e pachoka, ahinya to e gwenge mang'eyo pod ni e piny. Piny Kenya sani koro riwore kod pinje mamoko 4 e Afrika mangima e chako kedo kod tuo ni kokalo kuom chanjo mabiro geto nyithindo e kind dweche 9 nyaka higni 14. Typhoid fever remains a persistent and entirely preventable burden with over 100,000 cases annually in Kenya, and it disproportionately affects our most vulnerable children, both living in informal settlements and communities without clean water and sanitation. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. It is safe, effective, and tailored for the young population most at risk. Piny Liberia ne obedo ma okuongo e Afrika e chako chiwo chanjo ni mar typhoid e higa mar 2021, bang'e Malawi ne oluwo, Zimbabwe kod Burkina Faso. Kaluwore kod report mar WHO, e higa ni kende kopogore kod tuo mar typhoid, tuo mar ang'iew mano measles osemonjo nyithindo ma ok tin 3,000 e counties 25 e pachoka, ka bende en achiel kuom tuoche ma gichano chiwo ne chanjo e thuolo mar ndalo 10 machakore tarik 5 dwe ni. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics, they are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Despite having free and available vaccines, our immunization coverage remains below the target. 83% for the first measles rubella dose and just 60% for the second dose. Migao mar thieth osingo ni chakre kawuono midhiero mag chanjo, ahinya to mag nyithindo ok bineno, mondo mi okonye geng'o tuoche mathoth ne nego nyithindo. For the financial year 2025-2026, the government has allocated 4.9 billion shillings for the procurement of vaccines and ancillary supplies for the vaccination program, and therefore the shortages that we have had in the past will be history. Giyango ni gitwa kod migao mar omenda mondo mi odine omenda mag chanjo mondo kik tigo e timo gik mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya wadhi yumoro machuok kudogi weche manyien bang' daka matin taneno kusoro ote maruka endi wacho ni majadolo Gideon Omolo kani Lambwe Owich Primary School asedonjo Mosna Carol Nyakwar Tako, Samuel Ogenga, John Olo, Jared Olo, Jacob Oriato, Pastor Francis Okoth gi jo kamikola duto te kan Lambwe. Endo kamana ahinya Gideon. Machielo ni wacho ka endi ni Umbija Ramogi ler kabisa kendo wanena habari ka wano Dili Gardens Kisumo aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Odongo Ron, Governor mar Gen Z protest kaso maendi wacho ni an John Onyango from Witi Foundation CBO. Ero kamana ahinya Ramogi ber ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge amake gi Rosemary Oyuga gi Hilda Sida. Ero kamana ahinya no kama chielo benitire ka ndira Mogiler ka an Nakuru ka sani Nyasaye olok no paro wa
mondo wangi kaka piny dhi maber kendo piny no chomo kamarach. Erokamano, Jatend Nyasaye ber seche tema otieno osudo kawuok Nakuru. Erokamano kamachiel makamu bende orote mare kaendi makamu kani Kisumu kanyo. Wacho Trevor ogone mos ne familia mar Ojwang, but joma ne onege will never leave. Kaso kendo chaki yorna mos ne chief guest mar birthday mara Super PS Raymond Omolo, Dr. Buro Ginga, patron mara, host Waziri Wandai, master of ceremony and budget Atandi, assisted by Amemo. Choni ngamadi ngado cake en mar birthday na en min penya Ida Odinga men shemeji. Erokamano nyadugo bang daka moko matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Cucumber en gima dwaro room temperature kata temperature mabe ok liet ahinya mar desert cha. To mano en gima wanyalo achieve ka wa regulate greenhouse. Odhi timo maber e greenhouse moloyo kipidhe oko. Josiaya untie tarik 3 dwe mar 7 higani, kaunti ma Siaya obagonu nyasi mar tipo e alap mar tuke mar Jaramogi Oginga Odinga Stadium, kamibro yude thuolo mar nyiso talanta mari kod riekni ma in go minyalo sungo ne jopiny. Tudri kodwa e namba mar sime 0723835 Oteni okelni kod county government ma Siaya bade mar fwambo gi keyo weche mong'ere kaka Directorate of Public Communication. Mama na, ang'eyo ni mama na kayo kohero niti kata matin. To en kong'eyo gima anapando. Nyasaye mong'eyo gima onyalo timo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Erokamano kuom kitera Mugi TV ka wadhiane mbele gi chenro wani. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni piny Kenya osechako chenro mag loso tudruok makare gi pinje maoko kaka yor manyo yore keto mwandu e pacho kaendi kendo neno ni piny Kenya odongore. Nowuoyo nyoro e kinde mane otimo limbe mare e piny Ingresa e boma maduong' ma London, kama ne gitwak e wi yore manyalo nyayo dongruok kokalo kuom keto mwandu e pacho kaendi. Moko kuom weche moko ma bende ne gigoe mbaka noting'o gedo mar apeyni, yore, tiyo gi mbui, tiyo kod teko maler gi chenro makare mag pur mani kod nyalo mag kelo yuto mabup ne piny Kenya ka. Motelo ne mano, jatend piny Kenya ne oromo gi Prime Minister mar Ingresa miluongo ni Keir Starmer mane osingo chiwo omenda mabiro konyo jo Kenya. Insurance and capital markets. The Nairobi Securities Exchange ranks among Africa's most innovative with instruments such as green bonds, REITs, and ESG-linked capital mobilized for sustainable growth. In the green investment agenda, Kenya has AGII, an organ to fast-track green energy and industrial investments, and Green Investments Fund to de-risk green investment through co-equity investments. I invite you to consider investing in our $200 million Green Investment Fund, supported
by an initial US $40 million from the World Bank. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori seyo moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho ma kaunti no setimo magiwacho ni ok kony jopiny. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler mar wachni. Rango kaka piny owacho ma kaunti ma Migori kete tim chenrogo mag dongruok ma opogore opogore ma bende ong'ere kod dhoge kaka social audit en tich ma bende koro bunge la wananchi e kaunti ma Migori kaunti riwruogno ma ong'ere kaka Community Resource and Empowerment Organization CRIMO koro chako timo e kaunti ma Migori. Gilimo chenrogo mag dongruok ma opogore opogore ma otim kod piny owacho ma kaunti ma Migori marango ka otimgi e rang'iny mowinjore. Nyaka koro watim meaningful engagement mar communities mondo mi gimbe gi own up the project. We are getting some challenges of politics in these things. A social audit en gima ber ahinya nikech organization kaka gima CRIMO gi bunge la wananchi nitimo. Nitiere gap samoro ma sirikal owuon samoro ok ditim. Romani ochopo kod moko ma pisas mawuok e piny owacho ma kaunti ma Migori. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ne ochiwo lipodgi e wi pi mandonyo made ward mosetato kaachiel kod pino maruba Catholic made ward no maruba Ragana. Pero nitiere projects moko minyalo time within the county government tok chop ne japeny nikech gilak gimiluongo ni public participation. Problem nitiere sana kuom leadership magwa kaluwore gi jok magimiyo contract imiyi to seche moko yudo ka jatelo ma seche moko wuon contract to kelo ng'ate to giwinjore godo to yudo ka ng'ama giwinjore godo ni ok tim this real thing gima japiny timore nade dwaro. Jokanyo mag bunge la wananchi e ward no maruba Ragana ka otele ko jakom mar Fredi Kouma wach ni pidi mane okuny e kanisa no mar Catholic Moruba higni 5 mokalo pok okonyo oganda kaka ne igeno. Japiny ywak pigno osebedo kanyo almost madhi 5 years to 5 years ne onge gima osekonyo godo japiny nikech en tangi maduong' monego bed ni ting'o kiosk 14 to i kiosk 14 go wan gi kiosk 3 koro penjo ng'eny maloyo duoko. Nwa gombo mon mi wang'e from the department itself ni to bende pigni notime kiwango ma jopiny bende noyie kode. Giwacho ni kata mano oganda modak e alwora ma okunye pini pod sandore nikech pini ok otur ni oganda kaka piny owacho ma kaunti Migori ne osingo e kinde no manigere. Japiny odong' ka ywak kendo dwaro pi okinyi godhiambo to kia ng'ama onyalo gore kuome mondo mi okelne pi to iyudo ka jok matin sana benefit pigno. Ywak bende nitiere gedo mar pino mandonyo moidore e ward no mosetatu ma bende jokanyo mag bunge la wananchi wacho ni higni 2 nyaka ne chenro ni mar gedo ma pi chakre pigni koro pok oger rumo. Water tower was made, a tank was placed, then solar were placed, then those solars were again removed. It was not even a drop of water found even a single day. Ipo mana ka machine obiro to nyis wuon puodho no ni dwa kuny pi kanyo. E kaka no kuny pi kanyo to pi no kowuok. Koro the community ywak nikech pi ok giyud kanyo. Jatatije kambino mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane ochopo romone ne owacho ne gidhi kawo okang' mowinjore. Yes, achiel kuomgi en pi mantiere Oruba maginyisowa ni nitie kanyo to ji ok ti godo. Apisa no matayo chenro mar CRIMO Dr. Tobias Ogola wach ni gombo margi en ni chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho ma kaunti ma Migori koro tim kaka owinjore kendo kalure kod chik. Initially, public participation no kotimo Oruba kanyo, to be honest. Why? Because project no chake regime mokwongo cha. To regime cha nentie so many things mane poko get in place. And maki makilo problem. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere ni Geno Community Development Initiative Trust ma omakore gi migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay ne otero chenro mar thieth maonge chudo mar reso jopiny mosebedo ka tuoche mag wang' chando e gwenge mag Wangwe e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Chenro no mane obagi apis ruoth ma Kobiero Lokesen nokonyo jopiny ma nigi tuoche mag wang' mosebedo ka chandore kinde mathoth kendo lakteche nothiedhogi. Oganda mani kod tuoche matama kaka mar sukari, presa kod mamoko bende ne omi resruok. Yani inaleta namba zinakuwa safi na very clear. Hii ni ya kusoma peke yake au tembei na yeye. We are also doing malaria treatments and HIV/AIDS testing today. We got the reading glasses from
our partners in Germany. They were donated by Borussia Dortmund. Iyudo ni jowa samoro ng'ato kata mana somo message mar M-Pesa ni. Nyicho soma maber. To koro nikech wang'e dok piny, iyudo ni koro okonyal somo gik mancho somo mapiyo ka. Siaya County, Homa Bay County, to Kisumu County. We have done these outreaches Kisumu County, Siaya County. Koro kawuono wane Homa Bay County. And I'm happy with what I'm seeing now. We are bringing health services to the people. Those who cannot even make it because of economic reason. Wang asebedo karibu mwaka ng'wen ma okanyal somo gimoro maber. Chanda kata sime mondo ang'ie laini maber nyaka luong nyakwara. Koro kawuono ni taneno komiya gimoro ka manyalo tera kamoro. Koro ma adhi tema ne kwa nyalo konya yo maber man bi kane kanisa to vas moro mochiw to asomo. Kendo ji mathoth oseyudo angolo odiochieng' ma kawuono mar somo kaachiel magi mar neno. Maswadi yumoro machuko dugu magdaka matin kikidhi mabora inya taneno kusioro ute maruka endi tima mawacho ni Anshela Mea jaludhe dongo umbija wanini malere kamana inya dori nya siaya wacho ni ane budho nyaka giko mosna mama wa gi nyithinda Rihanna gi Fidelis Nyasaye onego kony piny mar Kenya kamana dori nya siaya Mogitivi Mindy Moses konyeuru chulo school fees. Okay, Moses areno kwayo mari. Mindy Kolo ka wuok Migori. Wacho ni waonge gavana lakini Nyamita nitire kae ndiye mano koro wadonje siasa. Trevor wach mar USAID okonego chungi. Mano dhano biro tho ka UH. Mana Lois ka wuok Uyoma. Neno machielo kae ni Fidel Castro an kanya doto. Wacho ni Odhiambo nitire kae ni maber. Wamor kako kelo nwang'ich welo. Kamana ahinya. Balala wacho ni Ramogi TV ber Trevor Wood Nyakache. Kamana ahinya Balala. Ramogi TV ler makan keyo school ka endi mapetero nyakwara Jeni. Kamana ahinya. Ramogi kandi Ramogi TV aluwo weche manyien ka wuok e gwenge mag Sakwa Bondo. Puoch gi pak ni Ramogi TV. Kwani kinde mane Kenyatta, Kibaki kod Uhuru notelo to Gen Z gi ne pok onyuol koso. Kenya en mar ji te. Ma endi Honorable Rogers Roy Awuora. Wacho ni wa Barkoweno. Kamana ahinya. Oduogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kawuono wadwa wuoye kit kidieny miluongo ni mini cucumber ma en ma. Cucumber en gima dwaro room temperature kata temperature ma be ok liet ahinya mar desert cha. To mano en gima wanyalo achieve ka wa regulate greenhouse. Cucumber en gima nyuol. Kineno yien achiel kende en olemo madhi ma 20-30. E juma ka juma ki harvest to inyalo harvest between kilo 200 to kilo 300 e juma ka juma. Bas wadonjo ne weche mag tuke ni klab mar Gor Mahia oriembo e tich kocha margi kod jokony mage duto kaluwore gi rach mosebedo e tukego ma season ma hige ma to ahinya
bang' kanyocho logi e final mar FKF Cup momagi okombe. Jakom Ambrose Rachier wacho ni giwinjore gi jogo duto mogol e timno ma giduto bende giseketo nyaka sei. Rachier wacho ni nyaka jaket arita ne klabno kod jata tije Raymond Orua bende or pacho jotugo ma oragi wendo rumo bende nonyisi ni ok medo rak. Is to announce the steps that we have taken this morning, and that is entering into a mutual agreement with all the members of our technical committee and the supporting staff to part ways. They cease to be our employees. These includes the 2 assistant coaches, training fitness trainer, the medical personnel, who are 2 of them, the team manager stroke logistics manager, the goalkeeper trainer, and then our security personnel. I hope I've not left anybody out. We also have had a similar arrangement with the CEO, Mr. Raymond Orua. We have players whose contracts have expired. That's one category. And where we are convinced that they are not, we don't want to renew, they will just renew. So there's no question of getting rid of them, just telling them your contract is over, we are not renewing. Then, that's that one category. The next category are, for example, those we think are non-performers. Bas, olor chenro mar marangi chwelo kanyo kwantiere gi Wilson Ochuka jakabuoch kobita kaka jaloko maro ka Nyasaye yie to bro duogo kendo saa 3 mondo wach ni weche madhi mbele buch jopiny kod chenro maro imore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere saa 3